LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, yang radida. Marinas. Kaka pele aneno ka tiyo lin sawa. Kawuono wantiere kod wendo. Ma koro wendo. Maja ohala. Ai. Giwacho ni mari en mana wangla sate. Wangla to mena bende wuok dala wa Nyanza kuto kuwoe. Kore wadonje. Wabiro mena. Wadonjo mena. Luonga lumari na shumari chieno jamano mbele chiene meneno mbele mingondo boka. To ani luonga ni dhiang' radida dhiang' paka makwar dhiang' angonga dhiang' min kangela wuod dhi oduogo nyathi okwodhe minego min gileny wuod gi ruthing. Onyalo bedo gimarach kada ng'owuone wendo. Wach nyinge kende. Yes. Telo wach nyingi. Niluwani Sami Wasonga Nyalo. Wasonga Nyalo? Yeah. Wasonga Nyalo. Yen dwa chung. Idwa chung? Anan jawala. To nyalo gi wala ka. Nyalo ni manying mimiyo rie field nikech unaweza ama nyalo ni yakanye. Mano surname. Ni surname moko nyalo mi matamo kata joma nyalo dwa konyi nikech in ise nyalo. Ng'ama dwa konyi ni dwa donjo gi kanye. Ambe anyolore. Kechido ka aboy landlord. Aboy landlord. Aso ni ototamichulo. Twin landlord. Landlord kende wa iye wangne. Nani anaishi hapa? Ati si aboy landlord. Boy landlord gani? Jose wa boy cheki jini. Si landlord ndo anaishi hapo. Landlord gani na ni mimi? Kore Wasonga Nyalo. Kore Wasonga dhi kaw loan. Ama iluonga ni Sami Wasonga Nyalo. In kinyalo sude. Aya ng'ama chielo. Kore Wasonga Nyalo ne? Kore ija kanye generally ang'o mitimo Nairobi ka specifically? An gweng'. En gweng' moro ni Gingo. Oidore Mbita sub county. Ndi Gingo moro be kanyidoto Ndhewa. Gingo ni gina re. Ndi Gingo moro be kanyidoto ka but makoro wacho ni e Isoba. Anang'e mana Gingo ka ochokoth. Mano makanye. Mana chani en makanyidoto. Makanyidoto. Ngene dogi paro boaz Jagingo. Katonja. Jakanyidoto kanyo, okay? Kamano koro Nairobi ka. To watimo wala mar omena. Mane tich moketa Nairobi ka. Wow. Omena chiela. Iwe omena chiela. Mok mi wang'ene. Omena chiel minyalo wang' kaf ne. Minyalo wang' kaf. Tinyalo tedi gi soup. Nyalo ole chak. Nyalo ole chak. Nitiere jok moko machamo mar mochiel to motedi ok gicham. Margo di ampako omena. Iluongo no omena. Omena ma ji okawo ni kunini kiuso, ing'eno omena bende kunini kiuso. Ng'ato sing'ang'ia ni jaluo winjo ng'ato ketna omena kanyo mar ng'ato kar samoro jamwae mowaro omena uso. But generally ng'amonge handle omena maber in Jaluo. Nitiere nyithindo moko mang'eny sana kata youths machalo kaka in Sami mabende tiyo gik moko mopogore opogore. Joero bedo kuonde ma like ani ng'ena riembo. Ana riembo gari. Ani ng'eni daktari. Ani ng'ena gagedo. Ani ng'eni engineer. Ane manager mar gino club machalo. Yes. To in te dhi donjo omena. Ere kaka ginyo timore? Ngimo chwada moketi omena koso magi mono yago piny ni dwa uso omena koso ere kaka ni gino? Koro bedo ni uso omena sani. Obede process moro. To adhi wach ma very brief. Biro na mokwongo Nairobi ka adonjo gi Thika. Kamoro ni Kiandutu. Koro mami hage kanye kidonjo gi Thika nikech yage dalate donjo. Thika. Ani ng'ene kidonjo gi Thika tawene yage kocha. Mana ya kidala. Gimademia. Ikalo salga. Gimademia dan gitu. Salga nganu layo na roho. Anda layo na Kuru, Naivasha. Ato mano ni luo gi kanye. Nikech mara ngado Kisumu mwala. Kadonyo mabei, tadgora gi Sondo. Barabara mawuoko mabei, tidonjo gi Sondo. Kuong chao katikati to kacha tigori Sondo. To ngwech nyaka Naivasha to layo ka.
Ikawo geche maluwo Narok gi. Ikawo maluwo kocha. Wano ko ngado Kisii kocha. Okay. Koro kana nabiro kange kuma dhiye. Kana ni school to thiko ngere gi nying mar kampuni industry gi. Koro achni kalo nyothika kacha. To adhi wuothe kampuni gote. To nyaka apa yudre kamoro achiel. Yes. Kachopa menyo kamoro koni ni ng'ane ne sani ok podo kauji. Kamoro be kidhiye iyudo ni kiny do kiny. Joma ne giyawi nose mondo kaw apre kanyo. Koro gikone nadatiyo kamoro ni Uma Fish Point. Enena biashara mar ng'ato ma individual. Watiyo kode kanyo eno deal gwech mag rech gi. Koro nitie machine mo macha ene shape mar G-clamp kama indi. Eno itiyo kode ng'ado rech into shapes. Koro nange operate machine no. Koro boss na Uma ringo kigomba ka rech. Obiro dukwa ya workshop to atiyo kamano. Koro adok dala December. Kadok dala to koro nachaka da budho dala kendo kuom muda moro. Biro na mar ariyo ne last year around November. Kabiro adonjo gi Njiru. Kadonjo gi Njiru daka moro ni Matopeni. But kia gi slota to kori chini kubantie kamone Twiga. Kadonjo kacha koro kabiro ne wech mag kampuni kande. Biro ne. To be mondo mi ayudra Njiru akuma dok thika mondi. To jowadu kachopo kocha to jokuogi nodhi monja. Pole. Ma gisana mantiere ni koka achiel aonge godo. Koka achiel. Joka no monja. Koro ka ma in kusani kogo ni achiel. Monji magitimo ang'o koko? Ne ging'ado. Ging'ado? No ging'ado. Oyiena siemo. Nwa kogo no. Mano Njiru ka? Mano Thika. Thika? Kaya dala ging'ado koko machine operator. Mano koka maonge. Mano gima onge. Mos. King'iye gimoro ni. Jokuoge ma Thika richo ma ng'ado kogo no. Dogno kama mano ntiere. Mano ntie to maonge. Ng'eni ng'ato nyalo wene gi ng'ado gi nail ka. Koro gimano kelo mano. Gimano kelo mano. Kasafiri gotieno to achopo town saa 9. To gimoro mi achier ni adong Thika dong nisedake. Ang'o mi bede gari uga wuodhi idhi yot. Mano Kiandutu. Kiandutu madake but gine but school moro iluongo ni Broadway. Broadway. Koro aidho gari mar Manchester chande. Kachopo. Mar Man U. Kachopo to jokolora kendo ambe kacha kalor nyidho moro nyidho kanyo. Tawacho ni town kaka indi to gat kuma ni ot ntiere adhi atu. Atingo bag gi na manabiro godo. Koro kaya do film mokwongo to kanyo koro lights koro onge en mudho. Kare anapojo kuogi ariyo kutingo pala ati toa. Tawacho ni toa. Kora mika ng'iyo to awacho ni makaleng to jogi dhi nega to mana nduru Kiswahili. Nduru Kiswahili. Uchwadore gi Kiswahili no. Gino za tamana robi. An ng'eno se kwala ta ywak mana gi dho. Nagonia. Mwizi koro na sauti mar kuon chande kaka dala. Mwizi. Mama ne nduru gi Kiswahili. Wananivamia to jok manokonya na gin jo fuel so just mako mabede fuel kande mati utino kande jok biro konya maber ma pinyo yare abedo kargi kanyo ma dik ma dake chande but koro na degi paro mar koro diko machielo yes marumo kamano ma ere kuma ne kogno la bade kogno ni mondo mi joka ni bi jogi damro gi kaw bag simbani na kete ka to bag na kete ngia koro joka dong biro gi pala kande tawacho ni kaleng to jogi gidhi golaw kamar ndara mondo mi gishughulika gine bat ndara kocha ni mudho koro akaw ng'ato achiel tabayo oko gi pande no koro ng'at mar chande no biro ka backup to bag na chande moto odho tu mondo mi lose control focus chande tambende acho ni koro ndara cha madhe kuma giche kadhi chande imagine jibe kadhi jibe ng'ia but no mind mano koro acho ni decide adhi kum gari nyona to at least ango I'm very sure ni answer than bebe most to jogi dewa kata mana nono kabisa koro mondo mi ng'acha ne bi obaka pinya wadgi chande amba that system chande koro lam the where hote the wote ne oko makata mind okay ma fine ahinya koro man lam koro in mane go tiendie lam koro ma
nen point mar gine point mar resist force mar ngacha mondo mi otera oko mandara chande koro an koro gine koro ka resist adugo e chundara ko chande manyiso ni ndare mono gwaro tiende mano koro kweri ambo ne jokuoge koro mala okay accept kone owero ko jokuoge wero ko jokuoge mukruok mar kok jokuoge ne do mabag is okay koro mane gima koro de mi ayudra njiru sorry koro acho ni koro gine kocha is never safe for me again koro adhi njiru kadhi njiru adhi option mar mjengo ma atio kamoni choka kamoro kin choka tedhi kamoni shuja koro kanyo tetie nyaka Airways Benedictus gini utawala gini kochande nyaka miango gini area note nyaka past ruai kidhi kocha koro chite kamano tadok dala to kapo kadok dala adhi dala around 28 tachi next kad huku Nairobi to koro adabedo self employed to koro capital matin mana save no tachi next kad huku tatma de ta apart business manya timo koro kadhi dala to bang January no abudho dala seriously abiro ka aduka 25th January koro kabiro to abiro Monday ta manyo ta idot abes kayole kanyo kase idot ta tisho meno biro to koro location site mna yudo kamoro ni Kayole Junction koro nyaka kanya pana seduko penjo mupenja makoro sane in gi Karomena ma ise ofa ni bwana antu koro mjengo ewa gine mana atimo marech chabe koro wasewe koro ini ni Omena koro ari Omena iwacho ni wuok e gwenge mag Gingo Suba mano sub county mane Gingo cha yudore Suba South MP ma Suba South ngi kaka vijana gitagore oko kae inego nyaka cho Thika to ino kidwar manyo ne vijana tich kor gwen kanyo wabiro chwadi nyaunyo wabiro lawi sawa kaso wan warach makoro kuchi ma wan goka madon kura Ntindi kedo cho thagore kia karianduku ilogo ni Kiandutu all the way from Subaland the thagore Kiandutu mamu koke machalo kama ngoja koro sane in Nairobi ka nyaka ni bede wala mar nyaka ni chako Omena iyudo kodhi kodi nade experiences mage ma bende isegen matin me nyalo share kodwa wan kaka wan gi dhiang' redida wa jok mapok otemo Omena ere kaka seneno kodhi nikech Omena anyalo paro ndalo moko ne an kar kisegi gini ka joka mama Tumbili to wan kai LTN. Yo, what's up guys, this is Tumbili na niko chilled ndani ya Luo Trending Nation. Keep it locked. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyero nyandiwa sori iyudo ka Omena en gima rito tek sana kapok nitiri kako dwa nolose Omena bende gi chikene kigole pi ok mule mang'eny onyalo ng'injore piedhe intie kaka be ichaki moye nyaka chieng' bed kuome Omena ok fonde gik machalo kamago rite Omena nyaka riti chiemo mamit moko ne taya jomoko moko ne taya nam mondo mi obi to nyako ne ler mane ma father moro nopenjo go ni wajo dhano mang'eny Omena oloyo nikech Omena tho e taya to dhano tho e mudho experience mari go Omena. Okay, Omari, ukang'eyo ni ngichawinjo kiwuok dala kakiluo kakimako Omena mane waandika in koro in oselupni moketni e gari mochopo ni Nairobi kari mar ohala ero. Okay, experience mar Omena dwaro ni kochopo ni to en gima very delicate kendo kochopo dwani ashwani gine because sama safiri gari chande parcels ka bedo gik mang'eny koro ido samoro dhi fundore ma mogen moisture moro imbe kikele tikane kana kamano
to yot mondo mi olok kande okethre yot mondo mi okethre. Koro an experience gine ma ne oda mara mokwongo gine mana timoni. Koro ambe ende iliniramba obiro kama pole sama chieng' ma adhi Momena town ngech koro gine macha koro negi drop railways kochande kadhi aome to biro maber machopo kode ot to being nase promise customers mang'eny Momena nie biro koro day no naach ni akaw matin adha launch site mara mana se komboa ginene Kayole Junction Kibanda because kocha bichulo bende kadhi tatimo kamano madugo ot the next imeuji ginene jog customers manase promise na the launch site mara kacha koro dongi biro neno mano was on a Friday. On a Saturday naamua koro time door to door timo kamano at least koro jiongea omena magi gitres nyaka kumadake koro dhi maber customers biro maber koro ginoramba machalo kamaindi Saturday no ne ber kata katere kamoe kar chieng' ka chieng' maber kako wela kun majodak samoro doga gorofa malo odong thuolo inyaga moyo Omena koro ano katimo rooftop koro ano katimo mano koro mana experience mokwongo ma experience marach ni Omena ni gini ni okoduoko kata mana pesa mara mana timo godo oda Nigi pesa di 15,000 kasto parcel 400 gini parcel 400 15,400 koro ko biro ot bichulo kibanda bichulo koro ido ni nyaka gisani kodhi mang'eny to 5,000 mosebiro nyaka gisani koro 14 kama monende bad 10,400 oninde bad koro ido kasi sani koro iuso nyaka bei asara imiyo nyaka customers nyaka Omena mang'eny kama ka stock cha gidhir stock chande mondo rum koro mano first challenge mana experience marach but again Omena no wala maber kabisa ginene kazi gine moso areas majodak door to door gine go ki maintain ni mari gimetimo Nairobi ga to nyaka dhira maber but koro nitie kumoro mabende samoro wanyalo konyore kaka oganda jo Kanyanam mokwongo nokoningo gine nokoningo okele mang'eny kule en balo nikele matin melimo gopi kata mana gorogoro moko kata besen ariyo besen achiel kata ariyo mano ne sawa gorogoro tang'e dutieko but gimoro besen nokaw kata besen achiel to nena ne kaka rate maji kawe kapok iketo ne kata mana rate mi mako go pap to wacho ni bas kora medare wang ni we akela dek akele gonia ko gibiro mos apane kanyo to ni noke paro dwa bwak ni gi pesa ni no dwa muomore tiyo gi pesa ni but it is okay one ka pesa ne mari ile ni muomori tiyo kode koro gimolalo koro gisani in go Omena ne pesa ne okoseduogo ipango nango ere kaka kori pango nikech ngima to nyaka dhi mbele ngima nyaka dhi mbele koro an kaka nagombo mondo mi ingeni capital ema golo Omena dala kabiro koni koro mana kaka sewacho ni kata pes capital moko duogo koro gimo me be abiro kaindi koro ana kwa mana ngodo ni ne totine ajaga luol LTN koro nosiepe LTN kata osiepe mari kaka ajako gene kwa mara ne ajako nyajapuonj kwa mara ajako ero koro to nosiepe LTN osefwenyu osefwenyu une jo LTN momeo matolo kwaro koro ajako koda joma mamoko kwa mara nen ma very direct ni mondo mi achaka aur oda machielo capital dwarore koro ana kwa mana support matin gimoro matin mantiere no oromo go okang' moro mondo mi agoda machielo ausi mapiyo
pesa manya biro duogi mondo ambende ayudo kanya chulo trogi koda mamoko mondo mondo life of them mbele. Roughly the other time nitiyo gi 15,000. How much do you need to restabilize yourself? Yes. Sani pesa makayudo to kendo omi another good start should be 16,000. Obiro kama indi edo ka kibanda would use en gima ikomboa Kailo Junction en kuma people yani en kuma is very popular to kuma jingenye baby nyaka shoot mar site kacha chulo 1,500 per month to koro gima mi achine obed 16 an gisani adwaro mana capital kende anyalo dhi wuoyo gi one site akwen mai omenda yerine kaka indi poka use ogo loss koro inyalo mian another chance akelo da machela apush pia mondo abed stable kendo koro pesa masani manyalo mia that move it should be 16,000. Manyaka gisani kaka wasemi advice kata kaka iseneno ka mae no teri kelo mang'eny to teri kako teri no pone chake dwa mana kelo kendo gone achiel. Okay, enia butimore nia jo customers naido maber kabisa kita ange good number. Koro sani niko ge sure. Kendo tiko gone acha. Pod ange good number. Mane biro kama indi. Edo kana biro customers maka mokwongo ne gin jirende na. Mar ariyo ne gin site kuma na use. Customer biro ka number o linki ngama chielo kamano. Customer mara dek ne en church maleme. Mana wacho ni kitiyo gi mbui maber to nyalo konyi tiyo marach to nyalo witi. Koro nitie WhatsApp groups gi kaka mar church go to gi nini to ngamoko. Koro nan anaba support my business taba namba gi pitch ni go kono. Kasabato siwe biro like yesterday. Sani orders man godo gi ngany seriously. Kaka like yesterday someone needed 32 manogorgoro 32 to gi kono bangi angodas mangany monega deliver. Koro en gima ngo shon ko en gima ko biro to first thing madhi ni adhi kausha gi chieng mondo bed ma fine. Kastimo mano tadhi en gima dhi deliver di chiel to gi dhi na giwegi. Bata kodong to nyadonge mo mathis manyalo handle. Koro ok en gima dhi order ni to pod bedo ot kanyo. To donge gipa acha advice manyalo miya ni nikech sani nitiere gi siling 5,000. Ok nyal rito maybe gimekia kumadwa wuo chieng moro well wisher nyalo biro yudi ka ne gini donge dika 5,000 ni omo godo matin mondo mark godo customers mondo ka yudo capital to yudo ka customers gi kate marko ga maka binyalo poka itiyo gi 5,000 ne bakiti ko uso to yudo kata par kata bor kichaki timo kendo iyudo ka odonja par. Koro nitie gimoro ajanyiso ni chaka gi mari matin. Chaka. Mana ka jomoko wacho ni bwana gombo romo gi dhiang' redida. Kare wacho gomba. Chaka gi mari matin. Ine insani ngi siling 5,000 ngaro nitie mago dwaro siling 5,000 na koko chaka omena me idwaro mai intie. Koro aneno ni matin ma ingodo ni chaka kasto pole. To MC magwemu iluongo ni nga? Doni Victor Okoth. Obera Victor Okoth. Ma kuchi. Wuoyne osetiyo matek modonjo Thika. Thika modonjo Njiri. Modonjo Kayole Junction. Ma en Victor Uhuru? Victor Uhuru. Victor Uhuru. Ma Victor Uhuru. Ma kuchi Victor Uhuru. Victor Uhuru wuok modhi omanyo market. Bing'eni Victor no kawa tools. Iluongo ni public address. Omemeo jo church ni mano ka uru. Lielo timore dalagi to dhi okawo public address minitiyo go cha. Ka liel rumo to konjo church ni mago koro. Mano ka uru dhika. Nyeme chunye ler ahinya. To chunye tiang' ler ne jo kanisa. To chunye tamore ler ne koche na. LTN chopo ni Victor Uhuru. No, makuru wuok LTN wuok Nairobi. Owawe county state wadonjo Homabay county. Okalo nyaka Salga. Wadonjo Homabay county. Homabay county wadonjo gi ndara marach mar Ogongore. Ma utamuru loso. Wan sindo. Wabiro peyo. Wadonjo wako kone cho wachiko gingo. Wan gingo. What no iluongo nang'o?
Kaksingre Westward. Kaksingre kama SDO time nam kanyo. Wuoyo se wuok mobiro manyo market. Obiro manyo market mosefwenyo niya. Market nitie capital maonge. Iwachi ang'o Victor Uru? Ma MCA tafadhali. Okodon wabaro gi kony mabor. Wang niyo wanigo wawajo siasa. Ma okwagoyi, ma kuchi. Kapok jo oko konyo. Iti tim ipare ang'o. 16,000 ok tam MCA. Kata kogola par. Nitie simbe kata sani. Kata kogola par. Owache ni an MCA an Victor Uru. Achiwo siling 10,000. Uru chokodwa iwacho ni Okoth. Victor Koth. Yeah, kusuba watigi honorable. Moluor honorable Victor Okoth. MCA Makak Sengre Ward. Ma en ote mowuok kuom kura mari kokalo e LTN. E program wa makawuono. Ote machopo ni en ni wuoyi mowuok e ward ni. Ose wuok mobiro lando maber gimantie Nyanza. Owacho ne resource to nitie. En bendo se wuok kendo ikore mar tiyo gi resource. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. Ang'o mosemoni? Ang'eyo ni samoro onge gima osemoni nikech pok iwinjo, lakini koro tiwinjo. Pok iwinjo ga winja. Koro wakawo nyathini waketi lweti ni kapok wakonye. To in bende kuongi dhirnwa kamoro oka wadonje. Kanyo ting'o ga jok ma serious kanyo ma wanyaka gi iluongo ni Tentola. Tentola no be boy ma serious. Tentola. Ma nyathigi. Unless ni yanyuola ok dwarre. You getting Tentola? Job Nyaura. Job Nyaura. Wuon pesa bwana mako chung kama bwana. Kanyo kama pesa go eta. Kanyo kama pesa bwana. Mako kore ekole mono jogi koro. Job Nyaura siepna. Magiru. Ma ineno. Okber ne ya. Ni kanyeni dang to kawuono, God forbid. To Job Nyaura. Kwanogi. Job Nyaura. Mondo to ensieno. Obiro chiwo Elian nyieni. Emo samoro biro chiwo ne jokanisa kendo sound machielo no. To sound to is over 100,000. Konye kapok ochopo kanyo. MCA and any other person man is around kanyo mabocho. Ochakwa dhoge mbele. Kanyo wasewuoyo gi MCA yo mowinjore. Nani Victor ng'ama ng'eyo. Victor Koth. Mawuodo uru. Ng'ama ng'eyo. Chuny mar konyo. Aromo kode Kitui mochulo na gine. Ochulo na kinyozi. Molieli. Moliela. Mayieri odong Kitui. Mayieri odong Kitui. True story. That is a true story. Ichamo Victor to jom what network okacham Victor. Chamo pesa Victor. Ndalo chakore ka nodwaro. Ichamo pesa Victor. Ndalo chakore ka. To what network nindo cake. Manyiso ni sane ka romo kode kako oseyude ne. Victor siepna erokamano chuny ma in godo per. Kendo ng'eyo ni pod igombo konyo jomikonyo mapok iyudo. Kore. Victor orne 20 mondo ka ofo mewa ongad 16 video budget 16,400. 400 udhi golo kocha yawa. 400 golo mi MCA. Kara ko luor niya ni wuoyi ni nyalo misuse pesa. Kare or nami. Or pesa namba na. Omari. Ngane nyalo fanya wala ro pesa ne ore nyeni pesa. Ore nyeni pesa. Ore ora 20
obiro kawo chedo. En emo bonen. En emo bonen balance mewa. Kata ka omiyowa odhi okonye mondo kik okwe chien wuoyi mosewuok oko ne tich. Iyudo opogore gi yawuoyi mantiere gweng' makwalo mine makwalo gwend ji. En osewuok owacho ni adhi manyo kama jowetega manyo. Koro wakwakwaya mheshimiwa MP mar wuok area mar MP makocha en Karoli Omondi. Karoli Omondi. To mana osiepega te. Mago mana osiepewa. Karoli gi Victor. Riwre uru mondo ng'eni. Karoli mano MP. Wadhi down to Victor Maiza MCA. Women rep nito mana women rep to koro macha to duong'. Pada boy. Pada gal. Pada gal boro gi kanyo. To bende konyalo gine tok tema. To be okwaketo gine ne any other person, maybe Noma Bay County, that is seeing this thing. Not only Noma Bay County, so long as nintire kod chuny ma idwa konyo osiepnani. Wuoyini obedo loyal mowacho kaka en kaka gigo timore kaka osebedo kaka nyaka sani. Konye uru. Let us aneno kotajo nyakusiepna ma Ajako Ramogi Radio. Pada boy. Otherwise, apart from Omena Entertainment, konine no nadi okdangwa wemo kwa bedo entertainment. Seje mi uso mendino. Inyalo uso mendino tidhi mielo kata Javan Makajudo. Inyalo uso mendino tidhi mielo kata mana Prince Inda. Inyalo keto to zamoro we kata ne dhi mielo. Eduka kaneno inyalo pikora kaka paro ga Yesu. Paro ga Yesu waningeni one entertainment. Koro nyaka wabe nyaka wambende nyaka konwa ne to iwinjo wanade ko. Okonyal lando wan. Dang ni ati wadonjo mendi to yoko koni okelo waga. Mokongo iluoga LTN dong ne sechako kamano. Kabisa. Wan entertainment kanyi puotho wambende wane menwa iyude nade. Be umori entertainment sana mari kikidonje mwigidhi. Gidhi weriko. Mano wena jotaka mano ika. Wach kuma dhiang' radida inenega kara dhiang' radida ng'eni pokiromo but my chance yude inyalo kone wang'e anano mari an ka anta ahero gadieri kikona yok dhe wang' kata eni hata ng'ena rachga lakini mane sura. Okay. Nyadichiel kendo agoro kamano kuom thuolo machalo kamano. Koro kabiro Nairobi kamar ariyo mana njiru no. Yodo ka thothne nan gi leisure time gotieno sana. Koro sama customers ginenda. Macha njiru dwa koni macha nane mjengo koro. Koro chieng' moro na December. Awacho ni mano ne en show mogik mar ng'anene. Marinda. Unya ndari achiel. Nen second last. Ma last noko Githurai 45. Mano ne show mare mogik. Baba Kamara. Ingeni nitie inda moro ma fake. Prince Inda. Yoluongo ni Janabi Junior. To nitiere inda mamarwa. Mamarwa. Prince Inda iluongo ni OGW bedo yen. Kamano. Wakungo gone Inda salute. Nitie kama wuoyi no ng'awe wang'. Inda taero. Oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this is Ready, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search 15th April 2025. LTN Luo Trending Nation.
Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Koro idhi mielo janabi. Koro chieng na wacho ni ginene mane show mare mane second last to koro odogo show madala nikech koro en December. Koro wachne tikra gi koro wachne kapok odhi dala. Koro kadhi ginene get nen 500 nen umoja tu jiweke club. Jiweke tavern. Koro kadonyo maber to nadonyo chon matin. Kasto angado gate agora basta adhi kono. Kasto girwaki kama ibete. Ayudo ka dhoro ne mesa do ng'ato gimokela ne mana mielo inda. Na onge pesa mar gine, pesa machielo matiyo gine mar mar math. Mana mar math don kibedo piny to nyaka iluong gimoro. Onge gimibadho koro koja bet. Koro chunga. Koro ang'eyo ni ka chung to en picha marach to jobedo. Abedo kamoro kanyo to waitress ka openya ni unanunua kitu acha sinunui. Gwani kare? Nyis bedo na gi open. Gwachi kare? Nyis ni sinunui. Gwachi ni kare chung kacha matin. Koro ka chung kanyo to jiweke. Jiweke tavern. Koro ka chung kanyo. Jiweke to kombe gi ok gero ka jibete kok tok methi. Koro ka chung kanyo to gine bonsaska chako biro ira. Niwe bana kama uwezi nunua kitu utoke nje. Takoro ni mi anabiro melo inda no kabiro metho. Koro kopo ni chungo ne ma is a problem kare adachungwa mbele stage ko chaware. Ko kama tuseme kuma manya tibo bedo kama mondo ange indo be stage. Kodo ka jogen kai matipod gocho jok matimo ga binika. Magocho moko ngande. Bana koro bonsasgi gibiro gela getho ni enda ni wogedheyo. Cholo geto nesi cholo. Magona rubber stamp. Ka giriemba kanyo to adhi penyo ng'ama miyo pesa mar rubber stamp. Apenyo to kwani utiyo nade abiro mang'ado nyaka gate ire mana wugo nikech ang'o ni nikech okang'epo to kaso gikona niya ni ok ochuno ni pes gate ok ochuno ni jogi te ochudo mano ok ochuno. Koro jogi no arasa kama ma koro jaget chande obiro motatea na kanyo ma weche nodhi makare. Koro gima mi address wachi ni en ni kare okay before wachi ni so ngane bonsani adwa rumo kode dandora kendo. Bonsa mane koro ogola gi thuon ne en gi nyako mabe bonsa mabede ng'eny kama indi igola gi thuon yudo gi dandora kanyo. Kuongo nyako cha nonge godo. To gima ngacho kona kachande ni bana kaka inokina ka jotino biro gi gari biro gi gine gi gik moko mineno. Ine tiendi chiengno no kaloko wuoche. Ine tiendi magi be gik mibiro kondi adieri. To warasa kamano. Koro ng'ane koro kadwone dandora. To wacho ni koro ng'ani kata debe nangi paro marach ni koro da revenge ne ng'ani. Koro gima mi address wachni en niya jo wine bonsas kikufilga niko ndiku kama to niko ruchopo. Niko ruchopo. Pesa ni pesa. Kok gine inda. Of course, to my amazing people, my name is Edgo Dhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kwamba unapata kutune in ndani ya LTN, that is Luo Trending Nation. Hapa, this is the home of all supportive channel ambao so far imepata kuwa kwenye industry and so far inafanya vyema sana, imekuwa ikipromote sana wasanii kutoka the Luo land, that is called the Luo Nation, wanapata kuchipuka kutoka kwa channel kama hii. Guys, hakikisha kwamba unapata kusubscribe, bonyeza alama ya subscribe ufike 100k subscribers. Kazi safi sana hapo, chapa kazi. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nepodi address bonsas. In brief nacho manania ingama bonsa treat ji maromre. Ibed fano bedin gi gari obed no nyono gi tiende. Gima duong kacha ni ngacho biro ne mondo oita te jite. Koro nokotimo maber ahinya.
Koro bet king'eni ji toromo samoro ero ni arasa kono. Kasto next waromo kumoro makendo koro ok nya favor ahinya. Yeah. Wewe gi bonsai kamera. Ni mok nya favor yeye. Wewe gi bonsai kamera. Mano bonsai mi wuoyo. Koro kone dio fa ne tipo ne gimoro marach dandora. Donga daro moko le dandora ka chande. Tangi awacho ne na kende awacho ni matengacha. To sabe nen sa marach kabisa. Acha matengacha. Koro naga kama easy kamano. Anyway, nodhi kamano. Bosas ya kugiri nitie jomoko makoro romo kodu estate. Biro kom. Enyalo yudo gamba chunye rach mok chunye ber ka wuode ge we ni ngene chunye ber. MCH Victor. Wuode ge Victor. Enyalo yudo wuoi makoro chunye rach mok chal gi wuode ge Mbadi. Matim ni marach kabisa. Koro Bonsas lokuru kitu. Bonsa Ma billionaire mbeleka. Lakini mari bende be okdanga chini gitenge ma next card dey gesa kumango nenie Dhiang Radida. Launch mar album mar ngane Steve Ojanam. Kadhi kocha to kendo nokaneno kendo that character trait. Koro ena ni achiel ka achiel tu man gi tabia maricho. Ng'eyo kanyo konego bende blame jathum nekech okna support Bonsas kana defend gi lakini nitiere Bonsas mag club gi Bonsas mag jothum. Jothum ok nyal ras customers mobiro miel nyaka methi. Koro mano ne Bonsa mar club. Egesa onge timbego. Nabiro gesa maneno no kaneno shi. Egesa en kama ber makata kidwa ywe. To en kama ber mikawe ywe maber ma Bonsa machandi yo. Kamano. Apa ni Nyakoromogi ne wacha kwa biro giketwa ne to koneno ng'amo chwado. Koneno ng'amo chwado. Poko chwado ng'ato. Poko rodho ng'ato. Chuno ni wacha kwa doka kode. But okwa biyo. But jokuoge manokwalo wuoi ni thika. Kapo ni un jokuoge ma winjo dholuo kidogo. Gento kwa yudo gitwa nyalo chwado ge. Be wanyalo chwado ge in absentia. Yes. In fact asechwado kiboka par. Kiboko. Wewe. Inyalo miyo jogi namba ni. Ngene wacho iwuwe to ani manamba na koro samoro gineno e tie screen. To adwa ni imbe ni wach namba ni mondo kik wach ni umari notiyo kode choko peso mena temo no uruna. No bi kumari. Sasa namba na en 01 14 18 75 01 hapa ni NBT namba. Donge chwor sangi papa teacher bedo no mi umane 01 ni. Ogachiko yita namba ke santa onge gima datem gi namba nyalo da mako namba kadwa oro ne gimoro kata ka. No number. Number 901 14 18 75 01 14 18 75 koro amako 75 to gi 01 madiere mudongi tabiro mako kasa yodo pesa 01 koro akongi kuma idore kongi kuma koro kidwaro gine kuma besen Kayole Junction kine fuel mar Shell to wanana but kamwindi mweusi kanyo koro kanyo kuma yudore kichopo kanyo tigo namba no tabro poke ai kanyo nyaka chieng' machielo warom kendo. Alright, Nyakoromogi wagoero kamana ahinya ne ng'amono obet kodwa nyaka kore watieko ne wan kaendi gi Dhiang Radida himself. To gi an kaendi Omari Nash. Nitie gik mang'eny ma bende pod biro kae chendo dwe mar 4 Dhiang Radida kona ni en gi luongo ne kiche mar entertainment. Kiche ing'eni jo SG keto ka kiche gimoro mar dhi one week. Chakore ga nitie kako chakore ga ni to dhi nyaka
An mana ni koro kiche mar entertainment. Eno bro bage chakre Friday. Mar Good Friday. Nyaka Sunday. Good Friday chama cha tarik adi? Wene tarik kanyiru 20. Mano yudo ka waseya Luo Talent Search. Wachako gi Luo Talent Search to wagoyo. Wadwa jok man gi talent. An gosiepe na moko achiel ariyo adek ma owacho ne bwana nyalo golo ne jomoko audio. Koro biro teme to kosi ka ji oseneni ni yombo to audio kuomi. Audio kuomi ong'eng ni chak timo ni video. Ng'eng ni chato koro isedonjo industry, ng'eng ni chato koro imitiyo gi pesi. Don't say better more said introduce the industry, don't call it gi pesi. Wala mkero next time ya pero. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.